Skunde mek Roffinfield ma pachoka olandi kaka skunde malong'o e bwo weche mag tielo somo ma 31 e piem mag skunde matimore e piny Dubai. Kosidhe loch makamano, direkta kendo wuon skundno Dr. Boniface Owiti oyudo sith mar laktar Kimie Luora sama bende ne en achiel kuom jogo eko ma bende gin johala mawuok e mbalariany ma Maryland e piny Amerika. Ma timore mana jumbe machuok kende tok sikunde mag Roffin yudo mich kowuok kuom duol mar UNESCO kaka skunde mabeyo moloyo e weche mag lony. We've worked for it, we've earned it legitimately, and it shows that our school indeed has been able to scale the heights, and we've been able to recognize someone has seen our efforts and someone has seen how we are trying to align ourselves just to be able to adopt, because adaptability is the key. Going forward, we want to maintain the standards that we set as a school.